owuok oko kendo duoko erokamano ne jatend piny Dr. William Ruto kuom gwelo yowuot Luo ariyo kaka jogoro mongirore. Ka gitwak kod jofwamb weche e buore Nairobi, jotelogo mane otelnegi kod gavana machon ma Nairobi Dr. Evans Kidero opako jatend piny kuom paro oganda Luo kendo bang' gwelo Eliud Owalo kaka jatend migawo mar weche mag tudruok kod lony manyasani. His passion to make this country work. His passion to make a difference to the lives of people, more particularly people of lower economic groups, to make sure that we all have food, to make sure that the infrastructure is working, but above all, to bring the 56 million Kenyans together. Mondo wakau thuoloni, mondo wagonego President William Ruto erokamano kuom yiero yawuotwa mabith kendo mariek kendo man kod lony mondo tigo e sirikande. Nuneno ko yiero Owalo wuoyi molony kabisa e weche motimo. No yiero Dr. Raymond Omolo wuoyi mariek kabisa. An natiyo gi Dr. Raymond Omolo kaka chairman mare mar board mar Lake Basin Development Authority. Onge chairman mora manotie buoye mak manan. Omiyo ang'eye ni en wuoyi manyalo dhi tiyo tich momiye na mokal kiwango moketne. Omiyo an ang'eyo ni Luo kata jo Migori County gi jo Homa Bay County mantie mawinjowa onge sirkal machielo ma wan go mana sirkal mar Samoei Ruto kanyakla gi Gachagua kaka deputy mare. Warali behind ji ariyogi kabisa mondo wadang' konyruok nikech ok dang' wabed ni wan e dhier to ji to chamo gige Kenya to wan bende wan taxpayers. Onego waduok ka. Jotelogo owacho ni jatend piny Dr. William Ruto en jatend piny Kenya mangima kendo lero ni oganda Luon gi thuolo maber mar yudo dongruok mana ka gisiro lwedo piny owacho. Ka gwenge moko to yudo. Omiyo sirikal nigi gimiluongo ni discretion. Ka wabedo jok matiyo gi sirikal machiegni to wanyalo yudo favorable discretion ka wuok e lwet sirikal. Wanyalo yudo goodwill mar sirikal. Anyalo nyisi ni ot ma Kisumu manigero manilo ni provincial headquarter okawo higni 26 mondo rum nikech ne onge goodwill. Mbese ne noserumo. Koro sani President William Samoei Ruto nyolimowa kaka jo Nyanza. Wagone erokamano maduong' nikech mae president mochamo mumata e ndalo 18 kende to en e piny Luo Nyanza kata obedo ni ne ok ogone ombulu. Nyiso ni en kodwa gi lengo kendo gi paro mar nywando e sirikande. To moloyo tadwa na nyis oganda mar Luo ni President William Ruto oseyie mondo ti gi jo Kenya te. Koro en president mar Kenya, ok en president mar party ne, be ok en president mar anyuolane, be ok en president mar kabinde. Mane momiyo ndalo 18 kende kano chamo muma no ringo modhi e piny Homa Bay mowuoyo kod ji. Mano bang' ka jalupne bende noso dhi Kisumu mondo wuo gi Luo. Omiyo dwa no nyis joluo ni gini kikel pogruok. To ne piem oserumo, ene mana oloye piemni kaka president mar Kenya. Joluo be mondo kamoro amora ma gintie gi ng'e ni giduto te gichulo ushuru. Bende ne gijiwo jotelo moyier mawuok e gwenge mag Nyanza mondo ket dwaro mag jopiny nyime kendo tiyo kanyakla kod piny owacho mar Kenya Kwanza. Ok ber ka jatelo leo ne head of state kuma head of state nitie ni ok odhiye mondo okwa kata gimoro achiel monyalo kwayo. Mano ne makosa maduong' ageni ok gibi nuoyo gima ne gitimono. Pap onge kun. Telo sebedo wabedo mos mondo pinywa mondo odongre. Onge gima walaro kendo. Tuna ganga ya mbele. Onge gima laro kendo dongruok emaduong' e piny ka. Oganda Luo ikwayo mondo wigi owil kod weche mag yiero maduong' mokalo kendo siro lwedo jatend piny Dr. William Ruto kaka yo mar neno ni gwenge mag Luo Nyanza yudo dongruok mana kaka gwenge masiro lwedo piny owacho. Chris Oino, Ramogi TV, Nairobi. Od bura mamalo ikore mar chako chenro mar piedho ji ma owalne lemo mag jogoro mongirore e migepe ma opogore. Od bura no chano ni dhi dayo dho jogo kochakore tarik 14 nyaka tarik 18 mar dweni. Ma bang' Speaker Moses Wetangula yudo listino kowuok kuom jatend Kenya. Ma timore ka riwruok mar okinde ma pacho ka LSK to oseyo gwelo no ma otim gi jatend piny Kenya. LSK wacho ni chenro no ok oluwore gi dwaro mar chik. Jakom mar LSK Rick Theuri wacho ni nitie
koda ka nyinge ji moko manie listino kata doko ni ne ok gichwalo kwayo margi. Ng'ur bende wuok ni listino ok onywando kwan madwarore mar mine kod chuo to kod dwaro mar timo gwelo ma ok odew gwenge. Kawadhi nyime eni mane en jatend Kenya Uhuru Kenyatta imedo puo kuom okang' mar keto winjruok e piny Ethiopia ma osebedo gi tulo. Jatend Kenya William Ruto en achiel kuom jotelo ma opuoyo Uhuru kod aput mare manyo giko ne okelo e kind sirikand Ethiopia kod Tigray. Aput manyocha thego lweny e kind sirikand Ethiopia kod kweth ma Tigray ne oriwo mane en jatend Nigeria Olusegun Obasanjo, mane en jalup jatend Afrika ma Milambo Fumzile Mlambo. Winjruok mar kwe ochwe kogno nyoro. It's a two-page document with 12 paragraphs. They have developability in Ethiopia and abroad. Wachomo County ma Migori kama gavana mar county no Ochilo Ayako osiemo jotend migepe mage mondo mi othegre gi mibadhi e apise magidhi teloe. Ayako loso gi jotelogo ma ochamo momayanga kendo makoro chako tich kawuononi. Bang' od bura ma Migori ni pedho jotend migepe auchiel manowal kod gavana ma Migori Ochilo Ayako, jotend migepegi ma oting'o Caleb Opondi e migaono ma jotich kod sirikand gwenge, Betty Samburu e migaono mar somo, ojende kaachiel kod tuke, Lucas Musenda e migaono mar pur, pith jamni kaachiel kod reye, Julius Nyerere e migaono mar thieth, Rahab Robi e migaono mar alwora kaachiel kod midhierogo mag apoya kaachiel kod Maurice Otunga e migaono mar omenda ne ochamo mar apis. Rahab Robi, Chacha. Do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya. Moko mjotend migepegi manochamo muma ne omi tijegi manyaka koro gitim e kinde mokwongo ka gidonjo e apis ma oting'o mano manusuru ma ochok duto nyaka koro chopi ne piny owacho mar kaunti. Mochung' ne thieth wadwaro ni gik ma jopiny osebedo ka yuago ne yath onge osuptal, pi onge osuptal, gik moko onge osuptal, odiechieng' ma kawuono in gi ndalo manok mondo itiek shidano. Minister mochung' ne omenda ji chulo osuru to donjo mane ofuko wa kuonde ma wantiere. Minister mochung' ne jotich mantiere ka in benda mi teko nitie ojende wa mang'eny gi nyithiwa manyiri mang'eny madwaro tich ka to jomoko wachore ni opong'o offices gi maonge barua. Mago wuogi man gi barua odonji. A lot of expectation from the people of Migori and a lot of expectation from the appointing authority, who is the governor of Migori County. You have sworn in to serve the whole people of Kenya. E kinde twak mare, gavana ma Migori Ochilo Ayako ne owacho ni piny owacho mare ok nyal wech mag mibadhi e kaunti ma Migori. Put pressure on our public servants to do it. So as you get into office, let us encourage behavioral change. Bende ne owach ni piny owacho mare biro tiyo machiegni kod bwana ma Migori man oganda e kaunti ma Migori koro yudo wechego mag dongruok. Makete tich ka nyaka ubi udhi mbele county assembly uwuo kodgi unyisgi kaka program go tiyo nikech gine wenge jopiny kendo jotich jopiny mokel ka mondo non gigo. These are political appointments. You will not go smooth all the way. Some politicians will start to interrupt. Some of them you may take, some don't take. My advice to you is take what is good for the county. Nyaka sami gavana Ochilo Ayako pok ogolo jotend migepe ang'wen ma oting'o migaono mar loho, ohala, pi kod teko kaachiel kod mano mar wuoth kod apaya. Ma bende ko jotend migepe auchiel gi koro chako tich ayanga. Oganda bende koro keto wang'i kuom gavana mar kaunti ma Migori. Nitie jomage ma idhi yier elemo ang'wen bende nyaka sani koro dong' mag jotend migepe. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Aput mane ochuogi gi jatend piny Kenya William Ruto mar kawo pach jopiny e wilaya manyien mar somo mar CBC ne obago romo mar kawo pach jopiny ma Homa Bay. Ali Abich chiwo ler mathoth kawuok e kaunti ma Homa Bay. A good bouncing ball and nice football shoes. We are CBC champions. Thank you. Chenro mar kawo pach jopiny gi aput mane ochuogi gi jatend piny Kenya William Ruto e wilaya mar somo manyien mar CBC ne obedo kod romo margi mar kawo pach jopiny kod jokanyo mamoko e sekta mar somo e romo mane obagi Homa Bay High School. Jokanyo e sekta mar somo kama onywando tende riwruok makedo ne ratiro mag jopuonj nate bade ma Homa Bay okone piny owacho ne odwa dikni kod chako chenro no kapok ne giketo kenge mowinjore. My stage miluongo ni information gathering. Information gathering onego bed among top 3 mar stages of curriculum development. To kaka wuono emitime, it means ni nitie stages manokal. Capitation pesa mimiyo every school in terms of free primary education nikech wadhi domicile e junior secondary e primary schools pesa no nyaka medi from the current 1,400 to not less than 5,000 per child. They cater for projects, they cater for practicals, they cater for gwen miwinjo kiwacho ni jopuonj chiko nyithindo gwen chamogo. Giwacho ni kata mana jopuonjre madhi donjo junior secondary school biro bedo kod achiedh nade mapek kaluwore kod onge mag klese moromo ka jopuonj mag sekondar bende pok omi tiegruok mowinjore. Wanyiso task force ni grades 7, 8 and 9 onego bed domiciled e primary schools. Nikech secondary schools chal ka gima ok oikore mondo receive nyithindo ma e klas 6 gi klas 8 madhi bedo double intake. Gio pok gi jopuonj ma secondary oyudo training madhi miyo gi receive double intake. Homa Bay County has proposed that we should have adequate training of teachers through in-service schedules and infusion of CBC at diploma colleges and university curriculum. Let the teachers be trained. Let them be given many days to be in contact with the content. Jonyuol mane ogolo pachgi ywak ni lai mar somo manyien mar CBC inyogi kaluwore kod gige somo ma idwaro go jopuonjre skule kinde ka kinde ka gidwa ni mondo chenro no dhi nyime to gige somo mag CBC onego bene piny owacho ema chung'e. Gima duong' en ni mondo ming'eni puonjo no onego bed mari. Koro chandruok mantie ni ji owe ting'gi, janyuol owe ting', japuonj owe ting', sirikal owe ting', keche no ka japuonj monego dhi odwar teaching aids mondo nyathi odhi opuonjre godo owe gige wi jonyuol te ma omiyo janyuol neno ni gini pek to moko en japuonj wune monego gol. Koro kama wanene pek kaka jonyuol samoro japuonj oro nyathi ring'o nus kwota kidwaro mote ajili samoro ionge go ka ema wakwayo ung'iyane ni to wanyalo timo nang'o nikech nitie nyithindo madwaro ne odhi e junior secondary to moko bende ok nyal kata luokore. Koro wan kwayo na kaka jadolo akwayo mondo mi wach CBC ne mondo mi obed mar sikunde wakato jopuonj okel kacha to los kaka chenro maber sirikal okonywa. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Ramogi report mar Ali Abich no ema kelo wayo mokwongo chenro mar Oimore kik idhi mabor pod waikoni weche mathoth. It's a Zambian name meaning promise. I've been in music, if I count this, around 13 years now, because I recorded my first album in 2009. Our artists have not learned, they are not being realistic, and most of them, they wanapenda kuhepa originality yao kama culture. The message is encouraging the woman to stay faithful to the husband. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Be ing'eyo ni mabalang' makare mag riwruoge mag saga ni piny moloyo mag riwruoge mamoko machiwo omenda manyalo medo hola ni nyadiriyo. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Kama Isaiah Wilson, Isaiah Meki. Natoka hapa Taito. Nafanya kazi ya nyumbani. Na kitu yenye nilivutia kwa hii Shabiki, niliona wengi wakipata hiyo zawadi, ndio sababu. Nilikuwa nakula mshahara 1500. Hiyo pesa itanisaidia hata kununua pia shamba. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku kwa 20 bob pekee, upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Ngeso kangeso chakrisa deko kinyi enseche mag Wayudo weche mamuro nyithindo kaka Talanta, Tuko fulta kimaso, Sitendawili, Kodalunga. Pasase to chenro ok nyal bedo chenro ka onge sigana, Ganwa sigani mamitna. chogik moko kod tedo. Turu kodwa ngeso ka wangi Lox Ponde kata Lox P, Josephine Achieng kata Josephine Jos kod Ansali Kosgeo Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Wanero ngeso. Wadau. Najua kuwa mnaweza do more na Direct Line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia Direct Line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi Na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi, basi. Na in case mimi nipate ajali Raisi, no maachia Direct Line. Omera, what about my palatial residence? Nama achia Direct Line. Do more na Direct Line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct Line. Every day is sure. Hey, do more. Vipi wa Kenya? Sasa unaweza kupata wimbo huu kama sikiza tune yako. Ni rahisi. Bonyeza star 811 star 274 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kendo nyako Ramogi gikone to Vice Chancellor mambalariany ma Kenyatta Paul Wainaina orwaki ayanga kendo duogo e apis tok bedoko kuom maloyo dweche 4. Wainaina no yudo rwak makende gi jopuonjre kod jotije mbalariany no mane onyiso mor mar duogo mare. Wainaina no singo tiyo machiegni kod piny owacho ka okwayo mondo migi kendo kar timo nonro ma Kenyatta University Teaching, Referral and Research Hospital mane okawo gi piny owacho mokalo. Profesa Wainaina ne ochung tich tok tamore chiwo lowo eka 410 mar skulno ne piny owacho mane dwaro keto e tije mamoko. Tok bedoko kuom kinde maloyo dweche 4. Jalup Chancellor mambalariany ma Kenyatta Profesa Paul Wainaina gikone to ne oduoga yange apisi gi rwak makende. Motelo tarik 12 dwe mar 7 higani Wainaina ne ochungi tich apoya tok ywaruok wuok e kinde gi sirikal mokalo e wi lowo maromo eka 410 mar mbalariany no.
Probably this is the last time I'll be talking to you. As a BC. Kata kamano, doni ochiwo chik mondo oduok jalup chancellor no e apisi. Gino mane okelo mor miwuoro ne mbalariany no. This is an order for me to go back to the office. Professor Wainaina ogolo singo ne mbalariany no ni chenro duto biro dhi kare kendo singo ne ywaruogno biro rumo. I'm happy to say that that land is still intact. Our title is with us. That is what we want. Bende owacho ni obiro tiyo machiegni kod apisi mowinjore neno ni ratiro yudore kaka chik dwaro. We are going to make sure that this university run the way it should be. Actually, I really want that. Every week there are so many things in the papers about KU when we were doing very well. Weekly Foko, Ramogi TV. Achich Collins Okundi maitudo kod nek mar managerit mama Aida Odinga Barak Oduor koro biro medo bet e kar od twech makodiaga nyaka tarik 23 dweni. Ma kaluwore kod chik mane ogol kod doho maduong' ma Kisumu bang' yangore ni lipot mar nonro mane onego tim e yango kawiye ler kata oyo poko ikore. Apis Jamin Buche ne onyiso jang'ad bura Jacqueline Kamau ni nonro itimoga mana tich ariyo ka tich ariyo e kar od thieth ma jo TRH. Doho koro ne ong'ado ni oter Collins e pimno juma manyien tarik 8 dwe mar 11 higani eka bang'e chwale doho tarik 23 dwe mar 11 higani mondo yie kata otamre kethono. Bura ma kawuono ne otim e yor lony mar mbui. Utapelekwa hospitali ufanyiwe mental assessment tarehe 8 mwezi wa Novemba mwaka huu. Hiyo ni ile Tuesday inayokuja kijayo. Alafu utakuja hapa kotini usomewe mashtaka tarehe 23 mwezi wa Novemba mwaka huu. Umetuelewa? Thank you, man. Have a good day. Wadhi nyake county ma Kisumu kama jopiny e boma ma Kisumu koro ywak kaluwore koda tik marach ma wuok e nam Lolwe ma bende giwacho ni omono gi timo tijegi kaka owinjore. Kaka Millicent Adhiambo lero, midhiero makamano rocho koda ka ohala kod chenro mamoko mani alwora mar namno. Tik dung ma kuma yae onge pigni be koro kata wan bende ok wan riyo waonge kod gadieri mar modhe. Ji oluor pi koro ang'e wabuni kolero donjo gik machalo kama. Kuom kinde sani jodak ma Kisumu wuotho mana ka twenyo umgi malo to nang'o nam Lolwe ng'we. Gilero ni tik mang'we no osasogi makuma gi chom tamogi. Ok wasebedo gi kwe nyaka nyo tigni bedi. E ibet kisiki umori auma sate. Iumo mana umi sate nekech ionge gi kwe, yani ionge gi ok inyal yweyo muya maler. Wan gi tabu ahinya nyaka ne pi modho sana sana joge kuma bendo dak e alwora ni mar Kisumu kod alwora mare. Nekech tik nendo mar nam. Tik ma winjore Kisumu kae ni adier en gima hinyowa kaka jomodak e Kisumu. To hinyowa nikech alwora ma Kisumu onego bedo maler. Kata obedo ni jokanyo e migawo matimo nonro e nam mano Kenya Marine and Fisheries Research Institute KM-FREE to wacho ni tik makamano ikelo kod lokruok e kor lwasi e bwo nam Lolwe. Gimedo ni anyuonge ma osetop e bwo pi ema mayo nam muya kendo miyo pi mawuok e nam Lolwe ni kod tik mang'we. Jodak go to ni kod paro mopogore kotenore kod tik makamano. Sani muya mwa yweyo ka wuok e nam ok en muya mane mok mane kare. To winjo ka expert ma wacho muya mar nam madung'ni. Giwacho kia ni oxygen orume pi. Koro wan gima gi pacho kaka wang'e maber ni sewer line duto tete me town ni
ochiko namni. Koro magi bende manyalo changia kethruok mar pi. Gikwayo ten kaunti ma Kisumu kanyakla kod migepe mochung' ne ler mar alwora kod mano mar nam lolwe mondo resgi mapiyo kotenore kod tik mang'weno makoro hinyogi kendo keto ngima jodak malwora mar nam lolwe matiyo kod pi nam kumarach. Takwayo county government kaka Professor Nyang' Nyong'o en ng'at mong'eyo ler mar town. Odhi ogolnwa gigo kotudore gi jo environmental ma Kisumu mondo mi wabed ka watimore nade wantiere gi environment maler. County ma Kisumu mondo ng'i kaka nyalo konyo wan kech adier gi ni affect wa kaka jo wakazi ma Kisumu ka mondo ong'i ni en ang'o inyalo tim nade mondo tigno timre nade kech waparo ni nitiere problem emomiyo gini kata seche mwawuoyo kodini en gima dumga. Wane sirikal mondo ng'iane wach pini ka diponi siwa line makelo gin dung mar namni. Ging'i kaka ginyalo komesa go kabisa ka sirikal ma Kisumu marwa Professor Nyang' Nyong'o gino dani mondo ng'i kwa manane nikech pi engima pi no en gimoro amora. Onge gima nyalo chako maonge pi. Koro kane onego ni mondo giringi dhie mapiyo. Gidhie mapiyo makigidog gio machiyo mondo ng'inwa ka wakorka wach pini. Pi is everything. Dak e alwora makare kamoting'o kuonde dak, chiemo to kod muya miyweyo gin moko kuom ratich oganda. Kata kamano, jodak ma Kisumu ratichgi no orochi kaluwore kod tik mang'we mosebedo kawuok e nam lolwe. Koro sani girito kod siso mondo tik makamano orum mapiyo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Erokamano ahinya Millicent kuom lipodno kendo wan gi geno ni jokanyo biro neno ni oyudo makare mapiyo piyo kapok pigno ochocho chenro madhi nyime e bomano. Piny owacho mamalo kokalo bad migawo ma ochung'ne chenro mag gedo mag ute ikore ne chako gedo mar ute 400 ma nengogi oyweyo e boma ma Homa Bay. Gedo no winjore ochakore giko dweni mar 11 kendo igeno ni jatend Kenya William Ruto biro yuoroe. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kod jakom bodno ng'ene Gituku ne oketo ogirimiti e wi gedo no. Gituku wacho ni gidhi gero ute manyangafu ne dak mar oganda kendo idhi tiek gedo magi e kinde ma owinjore. First housing project under the new administration. To this end, it is imperative that we work together as a team and synergize our efforts so as to ensure that we deliver the best possible housing project. We must ensure that the final product is a masterpiece that can be used as a reference across this country. The first one will begin with 110 units being done under Sector A, with the first 110 houses. The groundbreaking will happen later this month, and that is what I think the chairman and the MD have both said. His Excellency the President will be coming to launch. I want to call upon local residents to start preparing to raise bids to buy these houses. These houses will be bought by ourselves. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua owacho ni sirikal dhi chwalo chenro mar jiwo joket mwandu mondo miyo konyo oganda masani midhiero mar oro okwako. Gachagua ma oloso koyawo show ma Mombasa owacho ni gidhi yawo chenro no e giko dirane kendo gibiro jiwo oganda mondo miyo sir joma nigi kech. Tuko na shida kubwa sana ya kiangazi. Ningetaka kuchukua nafasi hii kuuliza Wakenya wote pahali walipo, tukianzia with our development partners, the private sector, the county government, individual businessmen, we are making an appeal for you to contribute food and resources so that we can feed Kenyans who are suffering. This Saturday, His Excellency the President will lead the government in an awareness program of appealing for food and resources. He will be the counties of Turkana and Samburu to distribute food and to make that appeal. And the rest of us will be all over the country making the same appeal so that no Kenyan can die from hunger, no Kenyan can suffer when other Kenyans have some surplus, so that all of us can take care of our brothers and sisters.
Midhiro mar oro pod medo juero gwenge mag Kenya kasani odonjo nyaka tinende le mag bunge bende yudore e mirimb oro kanyaka sani report yango ni le ma kwan gi oeo 120 osewito ngimagi e bunge le ma Savo nikech midhiero onogo. Flora Tieno nigi ler mar wachno. Oro ma okwako gwenge mag Kenya sani koro olokore mbaka migoyo piny maru. Dhano kod le duto yudore e midhiero mar onge mar chiemo kod pi. Tinende le mag bunge bende oyudore e mirimb oro kanyaka sani report yango ni le ma kwan gi oheo 120 osewito ngimagi e bunge le ma Savo nikech midhiero onogo. Ei kwan no liech ma kwan gi ok tin ne 100 osetho mana ka le mamoko. Kane oloso e romo mane obagi e Savo East National Park, jata chenro mar weche le mag bunge John Waweru owacho ni gimanyo yore mag reso lego kendo kwayo jotend jodak ma aluorano tiyo kanyakla gi piny owacho eneno ni gidak gi kwe kod lego. As we did with the minister 2 days ago, is water tracking, where we are now calling on partners and KWS itself to be able to track waters to where wildlife is, and also for the communities that live around the parks. And as far as water pans, we're also building water pans so that we can then be able to, the rains look like as if they're just about to come, so at least those will be able to trap that water and keep it in such a way that wildlife will benefit from it. Governor Mataita Taveta Andrew Mwadime mabende ne oyuoro romono ne okwayo piny owacho mondo omed omenda ne duol marango weche le mag bunge KWS e yor gayo lweny mawuok kind le kod jodak. Kama hela ingekweko, lakini kwa sasa hivi tuko na changamoto nyingi. Dunia inazingatia sana masuala ya climate change na masuala ya wanyama mbuga pori. Wajua wanapotea. Sasa wao wakisema na ninio kikamilifu, manake wako hatarini wakati wanavuka. So umesikia pale over 60% kama wako nje ya park, na kuna wananchi wengi pia wanapenda njaa ni kali hii. Sizo madigidiki zitalio zote. Gisani maloyo bugo mag pi 20 otuo e kar dak mag le ma Savo ka apisas ma KWS manyo yore mamoko mag chwalo pi ne lego. Flora Atieno, Ramogi TV. Kaka yor mar kedo kod midhiero mar kech ma okwako gwenge mapacho ka piny owacho ma Siaya kokale tudruok gi bengi mar piny ngima koro chwalo chenro mar nyago chiemo yo mabende geto tiego jopur kendo miyo gi konyruok e weche mag pur. E kindeni mathoth gwenge pacho ka yuago midhiero ma oro kelonegi. Mbaka opogore kaunti ma Siaya kama nyanya opugno, alode ler, jamni dendgi pichni, magi kata obedo ni koth poko chwe gwenge gi kuom thuolo malach. Piny owacho mar Siaya riwruok kod bengi maduong' e piny ngima e chenro motisi ni Project Kenya Climate Smart Agriculture Project dhi nyime kod tiego kendo siro jopur e wi yore manyasani mag pur. Project ni bedo funded sana sana gi jo World Bank and tich maduong' ma ing'iyo kaka jo Siaya nyalo duoko lokruok mar lwasi marach piny. Giseyudo kwan madhi milion 61,000 ma mae nyiso ni ka gimedo puro, ka gitiyo gi irrigation kata yore manyasani mar yudo pi ma ok digirito mana koth, ginyalo medo nyago chiemo. Achiedh nade mar pi koro nenore ni nyalo biro rumo kaluwore gi chenro ni. Wasebedo gi chandruok kaka joma mine ka wachungo tieno ka wadhi dwaro pi mondo nyithindwa oyud konyruok. Iyudo ni kata nyithindo ok nyal somo e yo makare nikech nyithindwa gieki kar mondo gidhi skul to nyaka nyathi wang' mond ka dhi dwaro pi. To magieki duto te waneno ni gimotimore ni ka Nyasaye okelo koth, wantiere gi yie ni koro kaka jokobong' wadhi bedo gi kwe makende. Chenro mar KSAP okunyo yawo makonyo jodak gi pi maler mar pur kod tiyo godo e udi. Chenro ni geno kunyo yawo chiko manengone en milion 8.7 yawo ka yawo e gwenge mag Bondo, Rarieda kachiel kod Ugunja. 4 kuomgi oserumo kendo tiyo, gisani nitie 5 mapod ikunyo. To gima program ni osekonyo watimo en puonjo jopur yore ma inyalo tigo, waluongo ni irrigation, gigolo pi e yewnigi
kendo gipuro go chiemo e alwora mar yiewnigi. Coordinator mar chenro ni Willis Atiang wacho ni chenro ni biro neno ni Siaya ni kod chiemo moromo kendo jopur tiyo kod lony manyasani kinde duto. Gin bende kwa support gi to gitiyo gi pesa ni mondo ginyiew go inputs manyalo konyo gi magitiyo go e puothe, to inputs gi wa make sure ni ginyiew quality mabeyo e nengo maber, nikech wanyiew gi ginyew gi as a group. Koro these inputs osebedo ka konyo gi mang'eny groups osebedo ka goyo hala gi gik ma giseyudo ka giyude puodho. Oganda modak Siaya kod jopur e gwenge go orwako ahinya chenro ni kendo gisetiyo kode malach e kelo lokruok e ngimagi kendo kelo lokruok e alwora margi. To gisani wan maber, wanyalo golo alot, wanyalo golo nyanya maler, kendo jogweng' gi nyithiwa nyalo chiemo maber, ginyalo biro giyudo amali kae gikonyorego, to chiro be wan go machiegni mana bonda waka. Tieng'enye Kenya at least wanyalo go pigi kwa ng'ich, wanyalo harvest makwa wang'iyo koth, kila kitu ni sawa. Kata bedo ni chenro ni dhi nyime yo makare kendo ngima oganda lokore, jopur koro ywak ni chiro mag mwandugi dhi ka bedo manok kendo gikwayo oganda mondo nyiew mwandugi. I've done a couple of multinational bike trips. I've done like a lot of Nairobi to Cape Town solo rides. I've been traveling for more than 12 years, but it's just that I haven't been putting it out there. For me, without bike, I don't know, I can't stand even 2-3 days. If I go to safaris or something, I can't stand like a day or two. So local trips for you, but bikes for me anytime. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Twende Maju na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000. And Bali 5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju, pap. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kelo malit na masongo madhi, very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni namba mar SMS en 23600 en penj laktar. Kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe jowinjo wa joneno wa. Mana Ramogi TV. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. The league tables are taking shape. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French Ligue 1, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabeki.com. Kuwa Shabeki.
Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Chigni iwechewa mag oala, jalup jaten piny Kenya Rigathi Gachagua okoniten Kenya kwanza ne oreso wath ma Mombasa kowuok kuom jomibadhi motuoni ne chano kete lwet joket mwandu mawuok e pinje maoko. Gachagua mane loso e show ma Mombasa bang' yawe ayanga ne bende okoniten Kenya kwanza odeo malich mokalo jodak adho wadh nam chumbi to chutho kaluwore gi kwan lemo mag telo mochiwnegi. Jafwambo marwa mowuok Mombasa Joja oko nigi ler mathoth. Gikone to koro jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne oyawo ayanga show ma Mombasa ma ok osetimore thuolo mar higni 2 nikech tuo corona. Gachagua mane oten gi jatend migawo mar pur Mithika Linturi kod gavana ma Mombasa Abdulswamad Sharif Nasir ne jowuotho kendo neno lony mopogore mag pur kod pith. Wach mar duogo chenro mag wath ma Mombasa ne en achiel kuom ajenda mane otwakie matut, ka bende olero ni wadhno ne oresi e lwet jomibadhi mane chano use ne joket mwandu e pinje maoko. The Ruto administration has thwarted the attempts to steal the port of Mombasa by the lords of impunity, state capture and conflict of interest. Hii bandari yenu karibu iende. I confirm ya kwa hiyo program ya kuregesha bandari Mombasa has already been effected. Tayari imekuwa. I am part and parcel of that witnessing. Jatelo no koni piny owacho chano chako timo nonro ewi chenro duto madhi nyime e wadhno ma Mombasa mar yango maling'ling kod weche mag mibadhi madibed ni pod dhi nyime. President William Ruto has already directed the new CS for Transport and Roads Kipchumba Murkomen to do an audit of the port facilities and establish what else has been stolen. Na tunataka wale wenye kufanya biashara kupitia KPA, let them pay their fair share. Hata kama itakuwa ni kiwango ni kidogo ambacho hakitoumiza uchumi. Kwa nini wale wenye kufanya biashara na kujenga ndani halmashauri ya bandari wasiwe ni wenye kuapply licenses zile? Ne bende ochiwo ne obila kaluwore gi nek mag ji aoyaye to chutho mag jogo ma itudo gi weche mag mibadhi mosebedo katimore kadho wadh nam chumbi. Here in Mombasa, there are many cases of extrajudicial killings. Young men have disappeared without trace. Those are things that must come to an end. If anybody is suspected of having committed a crime, let him be investigated and taken before a court of law. Eseche gogogo, tend migawo mar pur ne oyango ni en adieri ne oganda mathoth e pacho ka hinyore kaluwore gi wach oro to kod kech, kata kamano chenro dhi nyime mar temo resogi. Kuna shinda ya chakula na kupigana na vita hivi vya ukosefu wa chakula. Nataka kuwaomba tushirikiane sisi sote pamoja tuweze kuhakikisha tumeungana ili kuweza kupambana na janga hili. Magina giwacho ka gavana ma Mombasa, County of Mombasa. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua koro koni piny owacho dhi nyime kod keto chenro mowinjore mag neno ni girakore kod wach kech, ka bende koro kwayo jogo mani kod nyalo mondo mi jowuog oko mar reso jogo ma koro kech hinyo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jatend migawo mar tudruok e pacho ka Eliud Owalo owacho ni piny owacho mar William Ruto biro neno ni chenro mar gedo e boma ma nyasani mar Konza ochopo kare. Owalo wacho ni ma en achiel kuom yore ma biro chiwo tije mathoth ne rowere pacho ka. Owalo singo ni piny owacho mar William Ruto biro nywako pach jokanyo duto
eneno ni chenro no chopo kare. Apisa maduong' mochung' ne gede boma ma Konza Medusa John Tanui wacho ni atamalo 80 mag mwandu oseyudo jokeno. Boma ma Konza en achiel kuom chenro e bwo lek mar piny Kenya mar higa 2030. We see Konza, by way of innovation, being an integral player in the manufacture of handsets, which can cheaply be accessed by the hustlers. So that is one project where Konza is envisaged to play an integral role in the implementation of the plan. Moving forward, we also want to facilitate or enhance the level of our innovation and creativity in the area of software. This is another integral role which we envisage that Konza will facilitate. And through that process, we envisage that we are able to create a critical mass of jobs for the youth within Konza. We have other new upcoming projects, an hospital, a digital media city, which is going to be very key for the media sector, for the creative, animation, film processing, and also attracting opportunities in business process outsourcing and ITS. That's where the CS mentioned that we will be able to create jobs even for Kenyans here working for enterprises and businesses across the world. Machigni pautuke eseche gi mapach johera mag adhula